Woto buru and Ruth Odinga said. Wadhi bedo kwadwa komano kata kamanya kwa mgajwang. Arin nake county ma Mombasa. Joja oko kinyalo mna winja hamusi ni misawa. Jodak county ma Mombasa wachango kaluore gi thoro wach monchire godo. Azimio chamokanya. Erokamano ahinya Sharon, awinji maber kowuok e kaunti ma Mombasa kendo awinjo ka ubago twak kanyo to chutho ka wach matut ming'iyo en ni to Azimio dhi kanye to chutho e yiero mabiro kama ji ochomo higa 2027. Jodak ma Mombasa kaendi bende nitiere kaendi kendo aneno ka gin gi siso gigombo ne gin bende gigo e dhoge ni to wach Azimio kata riwruoge mag siasa ma koro ichuogogi gineno ka gichomo kanye to maendi e chakruok mar giko mar Azimio koso maendi ema nyiso ni Azimio koka dwa twere to chutho bang' neno ka moko kuom jotelo manie riwruogno sani nowuok kendo dhi chuogo riwruoge mopogore. Awuone gi moko kuom gi kaendi onyisa ni to pachgi en mane chakna gi nyingi to inyisa ni to Azimio kwang'iyo siasa ma Kenya kae kang'iyo moko kuom jogo sani koro wuok machuogo riwruogegi ineno ka mae e giko Azimio koso mae chakruok mare chakna gi nyingi. An gi nyinga iluonga ni Samuel Okoth Kwama SOK. Awuoyo kane Mombasa. Wach mar jo Azimio ma jomoko nono wuogi kata safina yawuoyi nolore iye to nabinu nochung' motegno nokoni jomoloro lora wan ODM wan jo Azimio wan wachung' ng'ama wuoge safina. Ineno nade higa 2027 dhi bedo nade nikech wang'eni kaka riwruok en gino mano kelo ji mang'eny kanyakla to koro ka jomoko wuok dong ineno ka gini mbeko chama kata nini riwruok korka kora ng'ama wuok onge mombeko owuok to jomoko donjo chalo matatu ma ilor to jomoko idho ilor to jomoko idho ng'ama wuok owuoga wan wachung' motegno wan bang' jakom jo Azimio wan bang' jo jakom sana jakom ema winjo duonde joma wuok to lora chalo mana ka yie nowa nitie joma nolor sambesi nolor to klor ne koth chwe koro joma lor karwa gi joge kuwero ni giwuok gidhi e chama gi ok dang' watwege gi tol mai sa free democracy ilora to jomoko idho. Ineno ka ombeko uma mar riwruog Azimio nikech ka dieri jomoko wuok to kwane madonjo bineno ko mbeko riwruog Azimio onge gima mbeko mago onge korka kora onge mimbeko kata chiel wan wachung' motegno ng'ama lora ok dang' watwe gi tol. Ng'at machielo bende suda machiegni kae chakna gi nyingi tinyisa ni to pachien mane to chutho kaluwore gi wach riwruog Azimio gi yiero mar 2027. Bwana George, an gi nyinga iluonga ne Rafael Odinywa kaya awuoyo e dala mar Mombasa. Gima nyalo wacho ni maber Bwana George ni mbekni obedo kata se obedo kata nya obedo kaluwore gi result mwayude general election makoro watieko higa ma koro watieko. Tadier kwang'iyo sani Jubilee ogore piny. To Jubilee nyiche ne en mar ker mowuok. Koro amor naneno ka Martha Karua kaachiel gi migosi Jeremiah Kioni giwuok mondo gichok Jubilee gi yo machielo miluongo ni kamwene. Nikech gie sani ka gidhi 2027 to nere ni migosi William Ruto ombeko Jubilee nikech Kanini Kega gi Sabina Chege nere ka gima obwaso bate Jubilee otero e UDA kata Kenya Kwanza. Koro luoro Karua gini bedo godo ni atwara en dhot man gi uma to luoro bedo ni kagidek koso gima ginyalo nengo godo kata gimo lap dhogi ndongo nikech gin gi ng'iyo ni nyaka gibede e sirkal to gi ng'iyo ni nyaka gigo ohala. Koro mane momora ni gidok choko odgi mondo korka gibie tok jakom ka gipek kabisa. Iparo ni gineno ni dalili ni onge kuma riwruog Azimio nyalo dhiye koso magi mana bende chugo riwruoge mamoko manyalo biro nyime kanyakla koso ineno nade? Riwruok mar Azimio migosi George to kaluor wacho ni riwruok mar Azimio tegno to gin gi buok nikech kane gineno ka migosi Kalonzo obedo mbele kacha e bipartisan talk to gin gineno ka chal ka gima owegi oko to chal ka gima gidok e drawing board mondo gichak manyien. Ochako manyien no ka giluongore ni kamwene gi dhogi giwinjore. Taparo ni obro lokore ginak mondo obed kanyachiel mondo giund political party motegno makoro donje toke jakom Raila Amolo Odinga nikech kumbuka ni jakom ndoto ne pok ochopo. Ma ko bedo ni nyalo chopo ndoto ne
ta paro ni migosi Kalonzo ka achiel gi Martha Karua nyalo bedo gi mandet to gie sani jakom pod oling to samoling ang'eno undo kuot mondo bi ka korko pek kabisa. Paro ni okang' ma kama en gimo nomoigo be ni kelo luoro ne jakom to ne jotelo mamoko ma pod odong' e riwruok Azimio ka koro jomoko wuok. Jakom ta paro ni luoro ok osebedo nikech higa 40 kaka wuono en baba ma devolution to en baba ma democracy to en momiyo ji chiemo e Kenya mangima. Aparo ni jakom en kanyalo wacho ni en Coca-Cola kata bata to kariambo iuse kamoro amora kendo chamore kamoro amora pod opek kendo an gadier ni at the age of 82 2027 amolo wudo ganda go piny matek kabisa onge gi luoro. Erokamano. Ayude pa jodak machielo suda machiegni nyisane ni to koro wach mar riwruok mar Azimio la Umoja waneno ka ntiere moko kuom jotelo masani wuok e riwruogni. Ineno ka gini mbeko riwruog Azimio to maendi e chakruok mar giko Azimio koso ineno ka gini pod dhi medo tego Azimio. Erokamano George, iluonga ni James Akal, awuoyo ka e jiji mar Mombasa town. Aparo ni Azimio en Raila Amolo Odinga. Kendo Raila Amolo Odinga en Azimio. Nikech jok mamoko goero ginyalo mna bedo gi nying ka gintiere bwo Raila Amolo Odinga. Kaka ne wachako historia, ne wachako gi Ford Original, wadhi e Ford Kenya, wamalo kawo Ford Kenya komachielo, wadhi e NDP. Koro NDP nobedo gi nying nikech chama mwaluongo e Kenya ka, chama en Raila, to Raila e chama. Omiyo bedo ni jogo dwa wuok kata jogo dwa gine, ena ni realignment moro ma gidwa tim kaka oganda mar jokarabuon. To ng'ama nyalo paro ni ni kowuok but Raila to ni koro paro ni Raila nyalo ndekni. Ng'e ni nyathi mathin kiting'e goki to neno nyithindo wetege nyithindo thindo. To kilware piny to koro nyithindo wetega goe. Omiyo Martha Karua and the entire team mar jokamenego is not a threat ne Baba. Baba is an institution. Baba is an inspirational to Kenyans. Ng'ama feel ni Baba and below the average or NP. Korkas tamaro idho zaidi. And come 2027, apparently a new crop of realignment will come up. So long as ni Baba pod ngima, Baba is the party. Ayudo ng'ato mogik kaendi chakinacha gi nyingi tinyisa ni neno mwelekeo ni kanye kama koro ji ochomo 2027 Azimio la Umoja be pod dhi bedo koso ineno ka ji makoro sechako wuok ne miyo koro dhi ndekni. Agoero kamano iluonga ni Relax Mogi dak Mombasa ka ai ward Majunda. Kaluwore gi siasa wasebedo siasa ndalo mang'eny, Raila Odinga osebedo siasa ndalo mang'eny. En ng'ama osebedo ka ai party ni odhi e party. Inyalo paro ka lakini chako siasa mare nochako gi party mar osero nyal Kibaki LDP obiro sani koro nyowani ODM gini Azimio. Come 2027 okwanya predict nikech siasa dynamics mag siasa lokore. Omiyo ka nitiere jomoko mari group mano en gima ber nikech tayari Raila Odinga osebedo gi different teams chakre siasa mare. You remember very well ni Raila kane chako siasa mare ko osebedo kogoye nga players mosebedo kutuonga olonga players to all along osebedo koyombo tikwale, which means ni en ng'ama kata koponi jomoko dwa wuok ire to un joma wuok gi be nyaka ubed mota nikech en bende kuma entiere en bende otugo mare. Omiyo gima ng'eyo ni party mar deputy president man Martha Karua magifo mar kamwene whatever it is, aparo ni ok en ni gida wuok Azimio. According to me gita mondo mi gi harmonize central mondo mi gibeda as a team mondo mi jok mondo ka dhi e Kenya kwanza ka on weakness ma jogi timo then ka gibucha giduogi group ka gin team otegno kata kopino gidhi Azimio but whatever party ma gibiro dhigo biro bedo a challenge ne party mabiro. Mana kaka iwinjo janeno mar Ramogi mago mana Pach moko kuom jodak e kaunti ni ma Mombasa ka wacho pachgi kaluwore gi siasa ma ochomo 2027 to chutho bang' neno ka moko kuom jotelo mantiere e riwruog Azimio wuok oko kendo dhi chuogo riwruoge mamoko. Kowuok e kaunti ma Mombasa ne Ramogi TV, nyinga en George Aoko. Erokamano ahinya George Aoko, wawinjo yo makare kendo erokamano ahinya kuom chwalonwa twak gi oganda modak e kaunti ma Mombasa. Nyakoro mga jwanko pogore gi mano hamol nyaka e kaunti ma Kisii mapiyo piyo. E kaunti